Weche manyien ni Doho ma Oyugis owito oko yiero mar MCA ma West Kasipul ward e county ma Homa Bay Vikings Bondo. Doho no bende ogolo chik ne duol mar IBC mondo nuo yiero manyien e ward no kaluwore gi chike matayo yiero. Burano ne ochwale Doho gi Peter Ongeli ma bende ne olaro komno gi otiko mar ODM e yiero manobagi dwe mar 8 higa mokalo. Ongeli ne okwedo yiero mar Vikings ma yando yier ka onge duond bura mora mora kata independent candidate. Jang'ad buche e Doho ma Oyugis Bernardo Mwansa owito yiero no oko bang' yangore ni ne nitiere tulo kod chochni makagi kacha. Ongeli orwako ng'eto no ka Bondo to chunye lit bang' wito kome. Duoko mowuok ne Jo West Kasipul nikech Jo West Kasipul ema nogo ombulu to ne gigone an to an be ne an gi mor ni kana yombo to nwadhi winjo ber kanyakla nikech nwadhi timo gik maber. Koro an awuon e chunya amor gi duoko no nikech kot otimo kaka ne dwarore. Gimomiyo awacho ni kaka ne dwarore en ni gitiyo gi haki mar ng'ado kes ni. Gineno evidence man watero kaeto councils oyale mamusho yod ni an ma abedo jaloch in that ni yiero manotim ne my competitor okethi kendo koro waikore mondo mwadog e yiero manyien. An kaka jatelo mane jopiny oriedo mogone ombulu tarik 9 dwe mar 8 adwa nakete lela ni wach moya e Doho ok ayiego kata matin. En mana ni kaka jatelo no moluoro chik I respect the outcome kata the decision mogolo gi court, lakini ok ayiego. I totally reject it. Kendo ang'e ni nitiere avenues mamoko ma adwa nyiso jowa, adwa nyiso supporters wa, adwa nyiso jopiny, adwa nyiso wananchi, jogo ombulu ma West Kasipul ward ni gini pok orumo. Wan kodgi kaka ne gisamiwa mandate mar tiyo negi, tijno pod wadhi go mbele nikech koro kane wachake to ok wanyal weye ni mondo rem kapok watieke e yo maber mane gin gidware.